Johala mauso rech e chiro ma pap Mbuta mayudore e boma ma Kisumu koro yuago nok mar rech kaka midhiero maduong' mokwako ohandgi. Kaka jafwambo marwa Bill Gates Odwar lero, jous rech go koro chiwo ywak ne sirikal mar kaunti ma Kisumu gi Homa Bay mondo gi kaka inyalo thiedh wachno, gino mabiro miyo gi thuolo mar dhi nyime gi ohandgi ma pile ka pile. Osebedo dweche adek mar biro mar od baraf kata cooling station e chiro mar pap Mbuta mayudore e kaunti ma Kisumu. Kaluwore gi mano, jogo matimo ohala mar uso rech e gweng' mar Obunga osebedo gi yot e timo ohelni mekgi. En od baraf mane omuonyo omenda maromo shillings milion 7 kendo konyo jo ohala maromo 200. Pawa kane ka iyudo rech gi chon, nichuni nyaka iwang' rech nyaka saa 5 otieno nikech nonge cold room nyaka kete rech. To nyaka ne group mobikan HPLC no konyowa magimiwa cold room ka sani. Inyaga more kata sama wuoyo sana ne tikawre ina ikano kata bang' 1 week kiwang'e miyo customer kidhi go chiro. Nikech chon cha kani gole e kambi, chuni nyaka iwang'e nikech sa ihawo go chiro mapiyo piyo. Nikech kangiwe to dhi kethore bed waste. Ikai 10,000 kosekethore dhi ka shilingi 5,000. Kono koro chon cha wan matek, but gi sani to wachopo kamoro ni ka ingire kata joma oko nyage more gi cold room ka mwaketni gi safe. Kata kamano, johala machirono koro chiwo ywak e wi midhiero magisekale chakre lor mar kembe mathoth mag rech e kaunti ma Kisumu kod alwora mare. Loro kembe oduoko chien kwan mag rech mawuok e chirono, gino maduoko chien ohala. Wadong' gi kambi achiel ma en seafood. Ok onyal sabo wa wan dhano 300. Wan gi chandruok mar rech. Wakwayo gavana ni konyalo miyowa loan mimiyo chirni omiwa mondo waom godo rech nam mar miumbe mosegole mondo wayang'. Kuom mano ne gichiwo ywak ne sirkal ma kaunti ma Kisumu ni mondo keto kenge mar neno ni rech choponegi ahinya to e kinde makare kowuok e dhowedhe ma Kisumu kata maoko kowuok e kaunti ma Homa Bay, Siaya gi Migori. Kambi ma Mbuta ni en oyango rech to priority maduong' omiyo jokongo. Jokonge makawo rechno to moyo gi chumbi to tero Kongo kucha. To jo Kenya to ok nyal yudo rechno. Koro wadwaro ni gavana Nyong'o tudrie gi gavana ma Gladys Wanga mondo ne kaka rechno nyalo konyo jo ohala ma Kenya ka. Kata doko ni gikale midhiero mar nok mar rech ka achiel gi loro kembe, weche mag arita bende gikwayo mondo oridi gino magiwacho ni miyo gi thuolo mar timo ohelnigi e yorno makare. Wadwaro mana ni mondo miwa teko. Government omiwa teko gi pesa migolo mag sirikal gi mondo waom rewa e nam mondo wayang' rewa kendwa. Nikech wan gi capability mar yang'o rechno to wanyalo yude ma wayang'e. Sani nitie rech kidhi e nam to nitie rech mosegolie mondo mang'eny ne odhi mana Nairobi. Wanyalo dino ni reno e dho nam kanyo tikelonwago ka wayang'e to mine wagi yudo kaka loko. Mine gi ok lok sani kaka ne giloko chon. Magi duto gipedho ne tend kaunti ma Kisumu kotelnigi gi gavana mondo ne kaka inyalo migi sir. Bill Gates Odwar, Ramogi TV, Kisumu.